Rahima ongelesha ama siongele? Ogai mar Azimio Raila Odinga oloko chung' mare ewi chenro mar gero udi manengogi ogonyore, ka wacho ni jatenda piny William Ruto ne owinjore okaw pach jo Kenya ewi chenro makamano motelo ne kete e tim. Raila lero ni gin kaka Azimio ok gikwed chenro mar gero udi, mak mana ni nyaka nyuan jopiny e chenro no kar kete e tim kod agoko. Raila medo wacho ni Ruto onego luong galamoro mar winjo pach jopiny kaka onego kete e tim chenro mar gero udi kaachiel gi keto e ler kama omenda siro chenro no wuokie. Bang' kawo chung' motegno ewi chenro mar gero udi kuom thuolo malach, ogai mar Azimio Raila Odinga oloko chung' mare kendo wacho ni gisiro chenro mar gero udi, mak mana ni ok giyie kod kaka piny owacho tayo chenro makamano. Atupingi affordable housing policy. Manana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka watu waelewane hii mpango itafanya namna gani, tutaanza wapi, tutaenda wapi, na nani atatoa pesa, itatoka wapi. Sio wewe unataka tu kama serikali na wakifua unasema mpende msipende. Ile wakati mpende msipende ilikwenda. Kaoloso e galamoro mar ODM e kar chung' od bura Mamveta e kaunti ma Mombasa, Raila wacho ni Azimio bende siro chenro mar gero udi, mak mana ni piny owacho onego kaw pach jopiny motelo ne kete e tim. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu waketi chini wajadiliane, wakubaliane itaendeshwa namna gani, watu gani ambayo watafaidika, akina nani watafaidika, na pesa itatoka wapi, itajengwa namna gani. Haya yote mpango hajafanyika. Kuom thuolo mokwongo, Raila oyie kod jatend piny William Ruto ni chenro makamano dhi chuogo thuolo mag tije ne rowere, kata kamano onyiso William Ruto ni nyaka owinj pach jopiny. Kutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha kwa sababu nasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kuambia Bwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu, tutakuonyesha wewe, tutakufundisha ya kuendesha vile, kuendesha mambo hii ya affordable housing. Ruto osebedo kanyono piny motegno ni chenro mar gero udi en achiel kuom chenro malong'o mar miyo rowere thuolo mag tije. Raila bende oseo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom muko ute jopiny e gwenge mag Changamwe kendo weyogi e koyo. Ukini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mahali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya Bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule ni. Jagoro mar Kotu Francis Atuoli